kamano. Ang'o manitiere pigni ka wang'iyo bala koro en wakete general to koro kwa dhi piny en madini mane mantiere pigni manyalo kelo chandruogni. Ya, koro sana to pigni nigi gimiluongo ni fluoride. Fluoride gi dho wasungu. Koro onego bed ni wapimo. Nitiere gwenge ma gini nie atamalo moingo 5. Atamalo moingo 5 tiende ni kimadhe kata kichamo alot ma oa e puodho no to idhi lokore lekeni dhi chalo kagima girwako law marabuor. Koro gidhi bedo marochir kachaka. Fluoride kotenore kod nonro kata kaka un jolony mag weche mag lak iwacho ga ni fluoride dwarore e del, odwarore kata ne leke kata ne choke, seche mochopo kanye minyalo wach ni koro nyalo kelo chandruok mar fluorosis. Fluoride ber kendo ibo yudo ka yedhe mag lak mang'eny iwacho ni nigi fluoride donge to koro kawuono to wawacho ni fluoride dwa bedo gima ok ber, manyiso ni nitiere kiwango ma ka ochope to ok ber. Fluoride mantiere e yadh mswak en 1 part per million, manyiso ni kikawo million pi million kokiyudo fluoride achiel to yudo ka koro bala fluoride ma wayudo e pi mang'eny e pinjewa mag Nyanza gi samoro onyalo kalo atamalo 5 kore maketho lak. Ma en fluoride to ber mak mana ni kodhi ahinya to ok nyal bedo maber. To kata ka owe wach pi kende yudo ka tinde nyithindo chako rudho lakegi chon nikech wasepuonjogi. Koro nyithindo ong'eyo ni girudho lakegi donge koro yudo ka nyathi seche morudho lake cha to dhi omuonyo toothpaste. Yadh lak ni komuonyo to kendo ing'eyo nodhi oyudo ka fluoride ng'eny. Koro ineno gik ariyogi nyalo kelo lokruok mar rangi mar lak. Kata ka oweyo mano nitiere gimoro ni samoro ma mama nigi nyathi e iye, nyathi ma pod lekege dongo nyaka jagni 12, nitiere yedhe moko ma ka daktari omiye to nyalo loko rangi mar lak. Koro gik moko adek gi te koriwore kamoro achiel to wayudo ka lak lokore rangi. Magini ok ochakre seche ma nyathini ok omodho pi kata chamo chiemo ma oted gi pigni kata rudho lake gi pigni kata omuonyo fluoride to gini chakore e ich seche ma nyathi mama pek. Lak chako losre wigi 6 ka nyathini e ich. Manyiso ni ka miyo ochamo gik moko modonjo ne nyathini to lak nyaka bed marabuor. To kendo gima nyaka wang'e ni nyathi chalo sponge. Gimoro amora mimiye omako piyo. Kata wiye king'ise gimoro to mako, lekege bende king'ise komiyo gimoro to omako piyo. Koro kimiye kata fluoride mang'eny mana matin tu kata dichiel kende tido ka nyathini chiewo gi lak ma ok rachar. Inyuolo ka lakene ok rachar. Kata kopogore kod weche mag lak Dr. Shem, iwacho kata ni nyathi chalo sponge, ma gimoro amora mimiye to absorb omako, tiende ni mine mapek kopogore kod ng'iyo leke nyithindgi e ndalo mabiro to kata ngima nyithindgi e ndalo mabiro nego ging'i maber nikech ochalo sponge gi dhok ma iwacho kamano. Nyathi chalo sponge, leke nyathi bende sponge, wi nyathi bende sponge. So gimoro amora minyiso nyathi omako. Moro kapok wadonjo matut mokalo fluorosis, dental fluorosis, obiro ga kidienje mage kose nena achiel enena fluorosis. Fluorosis wanyalo miye kiwango. Nitiere kiwango achiel nyaka 8. Koro kiwango mokwongo iyudo ka ena lak rachar, lakini neno ka en gi kamoro kendo marachar moloyo kamoro. Tiende ni kanyo koro fluoride ng'eny moloyo kaka minerals moko ka onego bedie. Iwinjo? Manyiso ni fluoride ng'eny kanyo. Koro ikwongi neno gima rachar. Kaka nyathi bedo dongo, kata kaka chiemo medo chamre, kata kaka ji medo dongo, e kaka absorb colors. Manyiso ni koro dhi lokore from rachar to brown. Mos. Koro yudo ka rachar ni bedo mang'eny ma yudo ka koro jok moko koro ochamo lakte ma lak orumo. Koro mano e grade mar 8. Koro gin grade 1 nyaka grade 8. Ochako gi rachar kata lokore mos mochop kama koro brown mochop kata rateng'. Samoro lokore kata rateng'. Ma en gima nyalo timore kuom thuolo marom nade? Process ni mochop nyaka grade mar 8. Okine ka nyathi ka kokonyuol kapod otin chakre higa nyaka 2 kata 3. Nyathini lekege bobedo marachar nikech samoro nokomadho pigcha. Koro nyathi kochopo igni gimoro 12 kata 9, koro kochako bedo gi leke mag joma dongo ka, tido ka koro nyathini koro chako bedo gi leke ma brown gi. Gini nyalo endelea nyaka kata igni 18. Lak moro amora ma bobedo ma nyathini bo loso kinde ma omadho pigni bobedo gi
gi fluorosis. Koro yudo ka samoro ilimo dau nyaka pinje gwenge mag Kano kata gwenge moko mag Kindu. Yudo ka ilimo dau kane ni kono. To lak moro achiel ema losore kindego. Lagno kende ema dhi bedo gi fluorosis. To kane intiere town kata kane in Kisumu ka e gwenge maonge gi fluorosis, to leke moko go manodongo kane pod intiere Kisumu ka gigi to ok dhi bedo gi fluorosis. Nikech wantiere Kisumu, wantiere gwenge mag Nyanza, wang'eyo ni kuonde ma chandruogni thoro bede mang'eny. Koro kuonde ma wasenene gini kabisa to en yore mag ahero scheme kumipidhe michele ni. Dong ineno ka en gi chuodho mang'eny, kanyo bala ng'enye, fluorosis ng'enye. Kendo kidhi gwenge mag Kindu, Homa Bay, gin bende gin gi shidani. To gwenge mag Siaya koni to tinie. Lakini gi etie nam, iyudo ka koro tuo ni bende ng'enye. Koro gin kuonde mosebedo marked to gin gi tuoche gi. Nikech wan e gwenge te Kenya mangima, gwenge mag Nairobi gi Kisumu kani be, iyudo ka jok moko kunyo kisima madhi piny. Koro in dak e grofa, tiparo ni modho pi ma fluoride ne osepim ber. Kara jalni no kunyonu mana kisima kata borehole. To koro borehole ni samoro nigi fluoride mang'eny. Koro gima temo yango ne jok modak e town en ni kinyalo tipim fluoride ma in godo e pi mitiyo godo e nam e yodi mondo ing'e. Samoro nyalo ga bedo mana ni ichamo fluoride mang'eny tikia. Okang'eyo Dr. Shem kaka wanyalo pimo kit pi kata ntiere gi fluoride marom nade e udi kata kamano. Mori nyalo nyisowa? Koro ntiere association, ntiere riwruok mar dakteche mag lak Kenya ka. Koro wan kaka dakteche mag lak, wan gi mashinde manyalo pimo gini. Mano wan. Number 2 en nitiere jok ma kunyo pi, kaka kambe mag kunyo pi mag borehole gi. Gin gi mashinde manyalo pimo gini. Osiptende bende mang'eny mag sirkal bende nigi departments mag public health manyalo konyi e pimo gini. Koro wan kaka Dr. Shem Dental, we can help you. Wanyalo konyi mondo ing'e ka pigi ng'eny. Ikelonwa akela sample mar pigi to abo tudi gi jok manyalo pimo pigno. Kendo gibro timo? Gibro timo. Joluoro ga nengo Dr. Shem. Yes? Joluoro ga nengo. Nengo inyalo yudo ka chakre gi gimoro en ok go 5,000. Ok en nengo mar dhiang'. En nengo mar nyathi diel kata nyathi rombo. Wacho ni en nengo mar nyathi diel kata nyathi rombo. Nyathi rombo. Omiyo en gima wanyalo timo nyakora Mugia Jwang'a, ponono ni ikunyo pi, ponono ni daka moro, daktari wacho kacha ni okena gima nengo ne nyalo goyi kata nyalo buogi, ti nyalo ng'iyo chon mondo ming'en to en pi mane mitiyo godo. Ahinya nyaka nitiere kod nyithindo ma pod tindo, kaito bende ka nitiere kod miyo mapek, kata in miyo ma pod chano bedo kod nyithindo, inyalo ng'en to pi mutiyo godo en pi marom nade kata machal nade. Daktari, wadwa ni mondo wang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bedie ni onyalo bedo kod fluorosis. Koro fluorosis en gima ibo neno to nene to tek nikech ok en gima bokelo rem, ok ibi winjo rem, ok ikel rem. Koro gima onego ing'e ni kineno ka leke chako lokore ma rangi mok ber, wang'eyo ni lak nyaka bed marachar. Koro kolokore mobedo lak malando, to koro nyaka mondo ibi chon mondo wang'i. Iwinjo? To ok odhi mako lak tete dichiel. Lak seche mati mar nyathi, idhi neno ka malo kanyo sichako bedo brown. Koro onego ichij kaka janyuol, ikaw pigini, ikel mondo pim mondo wang'i. Mondo wa stop mondo kik omedre. Koro kineno kupono chaka bedo brown, ikelo mondo wapim mondo ine kaka iloko pi mitiyo godo. Magi mitemo nyisowa daktari en gima landore kaka ndalo medo sudo kaka omedo tiyo gi pigni. Ma kapo ni otiyo kode matin to kamogike ne modhi gike. Nikech lak mana mati sechego. Koro gin gik moko adek ma wadwaro ni mondo wang'i. Donge nyaka wapim pi mondo wageng' fluorosis. Nyaka wapim pi, nyaka wang'i ni to nyathini bende ochamo ntiere yien motiyo godo mopogore moko yienwa mondo wati godo. Mar adek en ni seche ma nyathi rudho lake kik omuony toothpaste. Gik moko adek gi bokonyowa mondo wageng' tuo mar fluorosis. Lak wantiere ga kod fuoni mopogore opogore. Wantiere kod lak maoko, wantiere kod madiere kata wantiere kod maiecha. Palpa kama oting'o nyaka koro oting'o nerves kod gik makamago. Koro seche ma chandruogni bedo obedo mana e part maoko kende koso thothne onyalo makore nena gima koro en pimnwa kaka gini timore parts mage mag lak.
fluorosis en nikech fluoride. To fluoride eno sana omako kuonde ariyo. Sana lak maoko gi lak madiere. Ma iye kucha onge fluoride kuma odhi makoe. Koro iye kucha chala friji mar pi makelo gik moko e ot. Ena gima kelo nutrients ne lak. Talafu maoko gigine magibo mako fluoride. Koro maoko ni sana ma makore to kobedo mang'eny ahinya tidhi donjo nyaka ma iye e kore gore ma seche moko jok moko donjo nyaka e ma iye ahinya kabisa. Ma koro chako winjore. Gima rach gi fluorosis en ni kapod otin to ber. Dongi ka fluoride tin to ber. Kendo gin leke ma otegno kabisa. Seche ma fluoride medo bedo mang'eny to koro chako bedo bur. Koro ing'eyo ni wa kuonde kuom fluoride to koro en kendo bur. Koro ng'ani nyalo winjo sensitivity. Koro chako komadho pi to winjo rem mabor. Koro seche go onego chak ng'iyo daktari. Mar adek en ni seche ma burni medore nikech fluoride bende pod medo bete lak to lak dongore ka yom nikech fluoride miyo lak bedo ma yom kong'eny. Burni pod bo medo betie. Koro rem dhi betie. Koro nyaka wachak paro ni seche ma aneno gima rachar ahinya dot marachar ahinya lak onego atim ang'o? Dhir daktari opim pigno kata olose. Mar ariyo gima rachar cha osechako bedo bur. Amodho pi awinjo rem matin ko mbali. Onego achak adhi mondo jas burno kata mondo achak ang'i ka nyalo weyo bedo gi fluoride. Koro stages gite onego bed ni ibedo ng'at mang'iyo lak nyathini mondo igeng' fluorosis. Ma kaka wawache ni nyaka bed ni chandruok ma ong'eny kuom nyithindo kipimo kod joma dongo. So kaka ng'ato dongo kode. Nikech en gima chakre ka pod itin. Kapod in e ich. Kapod itin, kapod in e ich actually. To kisechopo higni 18 ting'eyo ni onge lak manyien miyudo. Koro ka inje higni 18 gi wiye ting'eyo ni koro tuo ni osemaki. Kosemaki to osemaki. To kapok omaki kata imadho mana pi man gi bala mang'eny, fluorosis mang'eny manade, fluoride mang'eny to ok inyal yudo fluorosis. Kati mudho pi kata kori chamo fluoride, kori muode amuodi chame achama, to mano koro ok inyal bedo kode. Ok inyal bedo. Kimwa Dr. Shem ni seche ma koro ng'ato osebedo maduong', leke koro ok nyal ti, to in exposed ne fluoride ni, mang'eny mokalo. Tiende ni koro leke ni osetegno ma koro gima nyalo time onge. Onge gima nyalo time. Lakini koro gima wang'eyo en ya imuonyo fluoride. Donge odhi kanye. Gima wang'eyo en ni pod odhi e chokeni nikech chokeni to pod dongo. Koro podi ok wadhi beda ni ok wapar nikech koro wan joma dongo leke wa ok bed ma brown. Lakini wang'eyo ni fluoride ni odhi kamoro. Koro odhi e chokeni. Jok moko bende buogowa nodhi e obwongoni mabe en adier. Koro wabo wacho. Moko gi buogwa en adiera. Manyiso ni kati bedo jaduong' moti, kati bedo mama mosebedo maduong' to ng'ang'ia intake ni mar fluoride kik odhi ahinya nyalo chopo nyaka e obwongo. Odhi e obwongo. Yeno wakaw yeyo daktari ka waduogo to wabong'e ane ni to fluorosis ni seche ma odonjo e lak ochal nade kae to bang'e no wabodhi e kidenye mopogore mag chenro kik idhi mabor kata matin kik isudi. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage. Pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Riwri kodwa tich ang'wen tarik 11 dwe mar 12 e penj laktar kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Bonke Arunga ka onono matut e wi hormonal imbalance mana e penj laktar
kod Ruth Otieno sa 12 odhiambo. Kik bai. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View Travel, moments that matter, memories that last. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Teacher Beach kocha kore sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba luo benga kache kora jao maliet Kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kapela nako ni wangne kawada kocha. Nyaka wang joy mari Maramogi TV. Iva makaeli del marum. Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Koloko instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa choni Ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Erika kaero jawar mamana. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'eyo chandruok mar fluorosis. Dr. Shem owuotho kodwa kendo puonjowa gigo manyalo miyo leke ng'ato kethore kata leke nyathi kethore kotenore kod madini miluongo ni fluoride mabende thothne yudore e pi. Opimonwa gwenge mag Kaluo ka kuonde ma othoro bedo mang'eny kaka gwenge mag Kendu Bay kaachiel kod Ahero. To kopogore kod mago kapo nono ni nitiere bombe mamoko to kunyo bohol kata utiyo kod pi mar kisima bende nyalo bedo kod chandruogni. Onyisowa bende ni gima inyalo timo en ang'o sama isekunyo pi kata ionge kod adiera gi pigno to kaw pigno mondo mi iter mondo mi opima neni to fluoride mantiere e pigno chal nade. Daktari wathoro ga bedo kod chandruoge moko ma bende nyalo ga kelo stains kata nyalo kelo rangi ma opogore e laka. Moro nyalo wuotho kodwa gigo ma nyalo kelo rangi mopogore e laka kod tudruok mantiere godo kod fluorosis kata konge kod tudruok gi fluorosis. Koro nyaka wawinjre ni nitiere lak iye gi oko. Koro nitiere lokruok mar rangi mar iye ema wadhi kelo fluorosis ni. To lokruok mar rangi man gi oko ikelo gi gik mamoko. Koro gik mamoko gi giluongo gi ni extrinsic stains. Tiende gin chilo man gi woko. Gik makelo gi gir kaka magi. Ka in ng'ama duong' timadho ndawa kata imadho njaga. Gik manyalo kelo iro e dhogi. Kinde machon ne sirkal oyie mondo jok moko matindo otigi shisha. To kendo ne wang'iso gini gini ok ber mane gisegole. Koro sani ok en gimo yawo ne ji tiyo godo. Lakini kitiyo gi ndawa kata njaga moko yieni kata gi shisha moko yieni to iro no
dhi bede laki talafu lekeni rangi nyaka lokre. Mano ne joma dongo. Joma tindo iyudo ka nitiere tamtam moko magichamo man gi rangi. Koro tamtam ni bende rangi ni nyalo moko e lak. Malok lak mopogore gi fluorosis mane wawacho cha. Mar adek nitiere gik manyalo kelo kendo lokruok mar rangi ne jok ma madho chai mang'eny. Koro wan kaka jo Kristo samoro wa madho chai mang'eny. Kata jok moko ma adhi e kofi mang'eny. Gin bende gidugo gimako lak. Magi to yot golo moloyo ma odonjo iye kaka fluorosis. Gin to kendo golo gi ok tek ahinya. Kidieny mokwongo ni pimonwa kacha ni kapo nono ni leke nyathi ochako lokore to will condition ma nyathi ni nitiere ogole kama pigni nitiere kama fluoride ng'eny ni kata toothpaste i control kaka utiyo godo to koro kanye kama udhi gik godo kang'eyo ni kapo nono dhi ahinya bende onyalo bedo reversed kata kapo kodonje weche mag thieth. Fluorosis ni kosemako nyathi to ok en tuo ma nyaka chieng'. Ok en gima wadwaro ni nyaka ng'ato dagodo nyaka chieng'. Onyalo dok chieng'. Kendo iyudo ka kiloko kama idakie kata kopo ni iweyo tiyo gi pigno ahinya to ka pod nyathi ma pod lekene dongo tiyudo ka gini dok chien. To ka ibiro molewo ahinya kendo ng'eyo konyi tek. Koro nyaka watim gimoro miluongo ni thieth, manyiso ni curative. Koro ok wanyal timo preventive kata tamruok mondo kik tuo ni medre. Lakini pod wang'eyo ni nitiere tuo ka tuo nyaka wayud thieth ne mondo ibed gi lak marachar. Mak mana ni ober ka nyathi pod dongo, ka lekene pod dongo, ka lekene osedongo ma osechopo kama koro lekene ok nyal donge to koro en tich matek. Koro watimo thieth koro wuon. Koro kwatim kendo geng'o, thieth mar geng'o. Koro watimo thieth mar curative. Koro kwatim preventive. Ni mulo gimoro ni toothpaste kata yadh lak ma nyithindo muonyo. Nyithindo thothne ok nyal ng'eyo kako muonyo gigi. Ere kaka jonyuol nyalo control intake mar fluoride kuom nyithindo ahinya kokalo kuom toothpaste. Koro toothpaste kaka wan ne wa design kaka ne wapange kaka jolony mag mswak en ni ng'ato ka ng'ato oti gi mswak kaluwore gi kaka kokene romo. Kokene ma normal kaka romo. Koro ka nyathi koke pod tindo to ne giti gi mswak marom kamano. Ka in ng'ama duong' to bende kik iti gi maboyo moingo kokeni. Koro nyathi onego ti gi yadh lak maromo gi oganda matin. Mane ma en recommended. Kendo nyathini obedo supervised. Kik iwe ni en koro dadi nimeshakuwekea dawa ya meno enda usugue meno. Hapana, mtoto nyathi nyaka koro wang'i kaka goyo mswak kendo wang'i ni kik nyathi ni muony yath mar lak mondo kik oyud fluorosis. Fluoride ni pimono kacha ni kong'eny kelo fluorosis. Onyalo bedo toothpaste yedhe mag lak onyalo bedo pi. Kuom ranyisi ka koro wanyalo wacho ni mondo mi toothpaste kata yedhe mag lak ikete fluoride. Nyalo kelo chandruok bende mondo wa control fluorosis koso ma bende nyalo bedo midhiero machielo. Ng'eyo ni yadh lak tilosonwa. Kendo iyudo ka kembe gi giwacho kendo kapok gikelo yadh lak ni ne jopiny nyaka wapime ma wapuodhe. Koro ka onge yadh lak ma ni Kenya ka ni ma oketne fluoride mang'eny. Manyiso ni mondo mi wayie ni mondo odonje chiro nyaka bed no sepime. Koro kik wabed gi wasiwasi e mswak moro amora ma yadh lak moro amora momiwa. Mane gima en adier. Koro mana ma okoni ma pi ma modho ma pok wapimo ni ma ema nyalo hinyowa. Wantiere ga kod pi kaka ni pimonwa cha ma kapok wadonje weche mag geng'e maber moro wanyalo chako donja nikech koro wasudo mos kaka wamedo dhi. Pigni en mar bohol. Ng'ato pok odhi mondo mi opime. Tiere kaka inyalo golo fluoride e pigni dala kata e yot. Dala gima wadwaro en ni item ichwake pigni. Kichwake maber tapa nyalo dok piny lakini ng'enyne to nitiere filters. Nitiere itiyo gi law, nitiere kaka iketo law, ichaki iketo kuoyo. Nitiere filters mitiyo godo to ng'eny gi gin gik ma waloso gi lony mamalo ma obedo proved. Lakini gisani to gichikwa gi kaka wan joluo naturally ne waonge kodgi. To kata sani pok waparo gik minyalo tiyo godo kendi dalau mondo igeng'e. Koro emomiyo wan mana gi filters ma wayuso commercially ma inyalo yudo kapo itudori kodwa. Gi jogo mantiere kod lony.
En penj laktar ko kalira mugi TV ngima en mwandu. Dr. Shem kaka wamedo sudo mori nyalo pimo nwa kata inyalo lieko na kamoro mipani wiya wil godo kotende kod chandruok mar fluorosis. Fluorosis di edni gima jin waneno ka nigi wasiwasi kode kuome en mana rangini sana. To nyaka wang'e ni fluorosis ni be en gima nyalo kelo buche e lak. Koro kik wanena ni nyathi rangi kende ma wan godo gi wasiwasi. Nyaka wang'e ni buche bende nyalo wuok nikech wach fluorosis ni. Mi po mana ka lak bende olwar e wach fluorosis ni. Mar adek eni nyathi pod dhi sikul. Koro nyathini oonge gi confidence. Oonge gi chia. Oonge gi chia. En koro seche ma odego bed no wuoyo gi japuonj to wuoyo komiyo dhoge. Koro nyathini koro ok bi timo maber e skul. Emomiyo wadwaro ni wageng' tuo mar fluorosis ni. Nikech seche ma nyathi ok nyal wuoyo gi chia maber, kendo nyathi ok nyal duoko penjo mar japuonj. Ok onyal nyiero gi jowetene. To ma nyathi ma ok dhi dongo maber. Nikech nyathi mitne en tugo. To gimoro amora mageng'o ne tugo ok wadwa. Gimoro amora mageng'o ne tugo. Ok wadwa nyathi onego tugo. Kamano. Ero kamano ahinya. Mana kamano kaka iwinje no nyakwara mugi Jwang' en penj laktar ko kalira mugi TV ngima en mwandu. Waka uyweyo ka waduogo to bongia ne fluorosis kod yore mag thieth kod Dr. Shem ka wantiere boma ma Kisumo ka bende no sipimo no kacha ni nyalo biro ka Dr. Shem mondo mi ng'ini pi ng'iya ne lekeni kaka chal nikech fluorosis bende nyalo dongore molokre buche. Koselokore buche okelo sensitivity. Ka oketang' bende lekeni nyalo chako lwara to mano gima ok wadwar kata matin. Kik idhi mabor kata matin kik isudi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile giro mantile, nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi nono abirio ario ario, auchiel adek aboro adek aboro adek, kata ket order mari sani e www.royalmabati.com. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake. Atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811*414# to get Tamanio Langu as your skiza tune. Jumani erogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Chuoyo tienda kwano bende ok awi. Touch me up, Lord. My mama, give me love. My mama, give me love. Central African Republic. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV.
machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere chuny boma ma Kisumo kendo wantiere ka Dr. Shema ma bende en laktar molony e weche mag lak. Kawuono waketo maino kanye? Waketo maino e weche mag fluorosis. Fluorosis daktari nopimonwa ni en ang'o? Nopimonwa ni en lokruok mar lak kotenore kod chemical miluongo ni fluoride ma bende thothne yudore e pi kendo kwano gwenge ma fluoride ni ng'enye kod kako timo leke mopogore opogore. Kamwachope ni daktari biro bedo kod jatuo kachiel kod beti ma bende biro konye mondo mi inyiswa ni ponono ni intiere kod fluorosis en ang'o gini minyalo tim mondo mi thiedhe kata mondo mi duoka chandruogni chien. Daktari machiegni kendo e kidieny ma wadonjeni. Kama koro wagike ni idwa ni mondo mi wapuonjre ang'o e penj laktar. Erokamano Ruth, ne wasewacho wach fluorosis. Koro wang'eyo kaka en. To Jehova okelonwa jatuo ma bende nigi tuo mar fluorosis. Koro wadhi bedo gi nafas mar tang'o kaka fluorosis chalo, kaka wa grade fluorosis kendo kaka wanyalo thiedho fluorosis kawuono. Koro jatuo ma kawuono wadhi luongo ni Mr. A. Koro Mr. A, habari yako? Sasa niambie shida yako sasa ni gani? Ukisema tu kwa kiupole. Meno yangu imeharibika kwa sababu ya maji ya Nakuru. Kwa maji ya Nakuru. Sasa kama vile mgonjwa wetu amesema, tutawaonyesha meno yake mondo miwane maber hadi ya odhoja tuo mondo wane. Koro wadhi keto gini en mana gima ok kel rem, wakete kama mondo wane lekene te. Kaka nasewacho Nyasaye okelonwa jatuo man gi leke man gi fluorosis, wadhi tang'onu ni lekegi gite gintiere ka, to ok ni leke te dibedo gi fluorosis maromo. Kawa neno kwa mfano, lagni nigi fluorosis kamoro achiel kende. To lagni nigi fluorosis kuonde te. To lagni en gi fluorosis to ok onen ahinya. Koro fluorosis ni en fluorosis maber. Nikech en lak ma ok nyal yudo bur moro amora to rangi be ok okethore. Mar ariyo en ni mani en fluorosis ma luongo ni grade 2. Tiende ni en mana ochako bedo mana ma brown to komako lak te. Mani wadhi luongo ni grade 4 nikech en koro mako lak te to bedo brown bende mang'eny. Koro mani ema wadhi tiyo godo ka wadhi nyisou kaka wanyalo thiedho fluorosis. Wan gi yore mang'eny ma thiedho godo fluorosis. Mani wadhi timo ne gima iluongo ni masking. Masking en yo ma wagolo law ma orwako marabuor ni to waketo marachar. Awinjo kichako kacha kiwuoyo gi jatuo. En gima ber koso ang'o momiyo itimo mano? Ruth, ok wanyala jatuo ok en masin. Nyaka wabed osiepe mondi moyie na ma yaw dhok. Koro kendo nyaka ng'ise gima wadhi timone. Koro kaka jatuo ni sani aseng'ise ni wadhi timone masking e lagni. To lek moko gi wadhi temo mondo watimne whitening kata bleaching mitiyo gi gel to kendo watiyo gi ultraviolet light. Koro wadhi keto light moro e lekene te mondo mi lekene obedie marachar. Iwacho ni masking en achiel kuom yore mag thieth. Seche ma idhi nyime inyalo pimonwa ni masking ni iwacho ni golo ne law marabuor morwako no. Process no chal nade? Ang'o matimore seche migolo mano daktari? Process ni en ok odwar sindan. Kendo process ni wadhi time atima ka wawache. Process ni en ni wadhi spray gini. Ma ndigo en gima miyo kik iwinjre ahinya. Wadhi spray e tie lake kamano. To ka wase spray gima daktari timono nyakwara Ramogi Ajwang' iluongo ni masking kendo wacho ni okuongo keto yath mamiyo ok odhi winjo rem. Owacho ni en mana manego rem miluongo ni spraying. Kaeto kose spray en ang'o modhi timo nikech wantiere kidieny mwadendo kacha ni en thieth mar fluorosis. Ma bende kawuono wadhi ng'iyo kidienje ariyo mag thieth mar masking kachiel kod whitening. Daktari, pogruok maduong' e kind thiedhe ariyo gi gin mage seche ma itimo mano? E kindegi mag masking gi whitening, masking ni ineno ka wadhi yudo result kendo wadhi neno pogruok e kinde machuok. Manyiso ni seche madhi time ni tidhi neno ka lak lokore marachar gi dakika moko ma tin ne apar. Koro wadwoko wachako gi golo la, wadhi golo lawe mamalo ni. Igole gi mashin daktari. Nitiere mashin moro ka maringo ka ndege. Kendo idhi winjo ka ringo ka ndege. Koro en mashin magolo law ni to ka law osedong maduk matin. Ma golo rabuor no. Ibo mana neno kodok piny morum.
Gima daktari nyiso wa kanya kwara Mugia Jwanga ni fluorosis nitiere kod thieth, fluorosis nitiere kod kaka inyalo tim mondo mi konyi. No wacho ni wakacha ni chandruok maduong' en kata chia bende mar nyithindo kata jok madongo. Tiende ni confidence bro dhi chien kapo nono ni leke ni okethore duto te. Gimotimo gi lakseche gi okwongo golo gik momiyo lagno rabuor kanyo kato wacho ni obro rwako ne law marachar. Magi te biro ni achiel kachiel ka wuok ka Dr. Shem e chuny boma ma Kisumu. Daktari Wasudo. Gima wanyalo neno en ni jatuo ni ok winjre. Lak to kendo koro law marabuor cha wasegolo. Koro ka wasegolo law marabuor ni gima wadwa timo en ni wadwa keto law marachar. To keto law marachar ni ok en gima tek. Onge sindan lakini machalo sindan. Koro en mana gima waketo marambulu ma luoko lagno moloyo. Koro ibo paro ni daktari dibet ka oge gima timo to gichunye to kwano dakika achiel. Koro askas keto gel no to dakika achiel to wagole. To dhi weyo ka lak rachar kendo moloyo matin. Gel no en gel ma kosekete onyalo wuok e ndalo mabiro koso odhi timore nade? Wadhi bet godo kata higni 5 ka asetieko masking. Koro that gel is called an etchant. Gel no en ma tijen mana kelo bugni mondo ka waketo gimoro to omako. En koro watimo hacking. Kitimo ga filling e floor ja plaster. Okwongo timo hacking e koro kotimo filling. Koro mani gima gel no timo. Alafu koro mae and this one koro mae waketo glue. It's called a bond. Koro en bond en modhi mako gel the white thing ma law marachar ma wadhi keto. Mae iluongo ni glue or bond. Alafu ok daher ni une light ni en marambulu. Koro adhi umo nugo. Koro light no waketo dakika moko matin. Ikwane daktari koso. Machine kwano dongi winjo ka machine kwano gona ni 5-10 okwano nago. Alafu kasekete to koro law marachar biro. Koro law marachar ero biro wadhi kete ka. Law marachar ni olose kod material machalo mar naka ma pile koso. Law ni en law ma waluonge ni resin. Ochalo plastic. Koro en plastic ma wanyalo miye shape mora mora. Dongi neno ka koro waloke mondo opong lagni. Obed shape mar lag mar osiepwa ni Mr. A mondo mi kik obed gi leke machalo mag Dracula. Koro nyaka waket ne shape mar lak mane Nyasaye omiye. Koro alosa mos kama. Nyalo neno ka Mr. A be buonja ok owinjre. Mori nyalo pimo no daktari ni seche ma itimo ma jo neno kata jo hera mar chenro mar penj laktar maneno chenro ni gi lakseche gi toko setimni procedure machal kod ma onego beni rito leke ni machal nade to bende pod wachandok mar fluorosis nyalo muomo ma chop nyaka laka ma itimo ne masking no. Gimibo fwenyo ni law ni en law ma nyien. Fluoride cha no donje dendi. Koro en odhi dong' e laki kocha, odhi dong' kocha. Koro kata kimedo muonyo fluoride kata ka ipodi dak e gwenge mag fluoride kaka Kano to tekni rwako lawni ok obi lokore. Mar ariyo en ni gima rach gi lawni en ni kopo ni seche ma imadho kahawa mang'eny kata in jandawa to lawni nyaka bedie molil. Koro kopo no bedo molil tibira to agolo ni lawni to arwako ni law manyien. Mano nyalo kawo ndalo mang'eny. Mano kawo higni 5. Higni 5. Ma tok higni 5 kata higni 5 to ber ka ibiro kendo ichaki loko ni law, ichaki timo ni masking kendo. Erokamano Ruth. Kendo gima dwaher wacho en ni ok onego ilal ahinya ne daktari. Higa ka higa ibira to ang'iyo ni law mane ma oyiech kata law mane ma rangi ne olokore. Koro ibo biro to ang'iyo ni law mane warwako ni cha be pod oberu. To koberu ntiere kaka watime, koro waluoka to bedo maler. To kopo no to oyiech to wabawe. To koko oyiech to bende wang'isa ni med mana rite.
Kamwagi ke ni daktari aneno ka itime maber mokalo kendo waneno ka results kata duoko bende enena gi lak sechegi. Ne wabiro ka kod jatuo Mr. A kaka ni daktari wache okungo chwero marabuor mantiere okocha kaito keto gel moro. Gel no wacho kacha ntiere kaka ochal gi mitimo kamidwa go plaster. Kaito keto glue kendo koro gimotimo ni endwako ne law mogik marachar. Gimolero kacha ni ber kibedo machiegni kod laktar mar lak. Daktari ka beto nego beni waneno laktar mar lak didi e higa. Nyithindo ka nyathi matin seche midongo to wadwaro ni nyathi one daktari samoro amora ma giloro skul. Aiso ni dweche 3 ka dweche 3. Ng'ama duong' wadwaro ni bang' higa ka higa dichiel onegine daktari ka ionge gi shida mang'eny. E kinde moko bende nitie jotuo moko kaka jotuo man gi fluorosis wadwaro ni waneni bang' dweche 6 ka dweche 6. Ka waseketo lawno to watuoye. Koro wadhi tuoye gi light gi taya marambulu ni. Koro taya ni tok dwa her ni wang'i kendo. Ni wacho kacha ni tok dweche 6 ka tok dweche 6 ne jogo mantiere kod chandruok mar fluorosis ma bende twak ma wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Tok dweche 6 nikech ang'o daktari? Ok ng'eyo ni dweche 6 magi jok ma gin gi tuo mar fluorosis. Koro wadwaro ni wang'e ni to be nitiere bur moro molosore mapiyo. Chakre wanene. Bende nitie kaka wanyalo luokone nikech en ng'at ma koro lake bedo gi mako chilo piyo. Nikech en weak. Koro en gima wadwaro ni mondo wane mondo ibed ng'at ma kikwa chiegni tieko to koro mondo mi watieki koro wago law ni pass. Koro wadhi timo ne smoothing. Smoothing. Igo e pass mondo kik obed magwagwa. Kobedo magwagwa onyalo kelo chandruoge mag daktari seche ma igo pass. Kogwagwa ting'eyo ni kendo chiemo make piyo. Koro moko piyo. Koro momiyo nyaka wakete ma smooth. Ineno ka kete smooth bok en gima tek. To lit bende ok olit nikech yath mani ispray ne cha. Ok olit. Koro ibo yudo ka magi achiel kuom thieth mag fluorosis e yo machiegni. Ma inyalo timi mapiyo piyo e nengo moyweyo. E nengo moyweyo tiende ni? Asewacho ni en nyathi diel kata nyathi rombo. Ok en dhiang'. Mar dhiang' be biro. Abo nyisou. Iwacho kacha ni ok en nengo marach. Tiende ni en nengo mar nyathi diel kata nyathi rombo. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wakelo niga chenro mabende ibro neno kendo ibro yudo duoko kaka dwarore. Odiochieng' ma kawuono ne wantiere kod chandruok mar fluorosis, wantiere ka Dr. Shem mabende olonye weche mag lak. Opimonwa kendo en lak ma onyalo bonjo godo. Daktari koro penjo mantiere godo. King'iyo to kendo koro dwa bedo marachar moingo leke kate. Mondo mi koro gi balance dwarore no tim lekege gi duto te koso kaber. Kaber kane thuolo oyienwa to ne en Mr. A de watimo ne leke gite. Kendo koro wadwa timo ne methods mamoko mondo mae ochal gi mamoko gibe. Emani boka seche mang'eny. Seche mang'eny go bende wabro tango ni chenro ni mar penj laktar nyako Ramogi Ajwang' mak mana gima daktari nyiso wa ka nitiere yore mopogore mag thieth. Ma en mana achiel kuomgi. Kaito nowacho ni nitiere machielo miluongo kacha ni whitening. Whitening ni itimo nang'o? Mori nyalo pimo no pima daktari ni whitening ni process ne chal nade kod kako nego beni koro oritore tok mano. En bende ok odwar sindan. Gima dwa timo en ni wadhi chaka ka waendelea. Wadhi kuongo watuoyo lak osiep ma Mr. A. Koro mani en whitening. Wantiere gi gel ma wadhi keto e kind lak Mr. A. Alafu waketo taya to menye kuom nusa. Alafu wagolo to waneno kaka omedore. Ber mar gel ni en ok warudh lak. Manyiso ni waweyo ni giri kaka in. Ng'eyo ni ma disadvantage rachne ni ne wachwero lak. Ka wasechwero lak ting'eyo ni wagolo gima Nyasaye nomiyi ma wan ok wanyal miyi. Kata ka wamiyi law manyien ni to ok obi chalo gi skin mari ma wachwero. Koro mano e disadvantage mar moro. To gel ni iyudo ka koro en odhi ogolo mana fluoride cha modhi to golo
to lak bidong marachar. Moro nyalo tang'onwa process no kaka chala ka bende wadhi nyime kod kidieny ma wadhi tieko godo chenrowa mar penj laktar modiechieng' ma kawuono. To seche ma watimo whitening ni be adhi leronu ni wan gi methods moko ariyo kaka wanyalo geng'o timo whitening ni. Wan gi gik miluongo ni veneers kod gik miluongo ni crowns. Crown chalo kofia, en ni wang'ado wi lakte, koro wachwero lakte mbele chien gi wiye, koro bedo manyadundo matin. Alafu wakawo wapime to watere e lab to waloso ni kofia mibiro rwako marachar. Seche mana neno kichwero lagni daktari, wantiere ga kod yore mamoko ma bende tinde ji timo ma ok kare. Ma ineno ka ji wacho kacha ni teeth whitening, iwacho kacha ni dhi igwaro ka black. Mulnwa mama na matin kod joma time kod midhiero ma oganda wanyalo bedo godo seche ma gidhi kuonde lak ma kamagi. Ng'eyo ni nitiere jok ma oluwo yo maber mondo oyud ng'eyo. To nitiere jok moko mabe oneno ka jok moko timo gik moko to gikia gimomiyo jok moko timo gik moko. Ruth, e kinde mane watimo kata mokwongo ni, donge ni neno ka lak ne pod olokore marachar. To nikech wan wang'eyo ni wagolo ne ng'ani lawe, kok waduoko ne to odhi winjo koyo. Ok nyal we duk. Obo winjo koyo. Donge? Koro nitiere jok moko machwera to golo brown mamalo ni to ok duok nigo. Koro ibo bedo gi sensitivity. Ibo chalo ng'ama nigi duk kata law man duk. Koro mano ok wayie kendo ok dwaher ni mondo ibed godo. Dwaher ni idhi ir daktari molony. Wan gi dakteche. Osiptande kaka Dr. Shem wan gi dakteche mang'eny. Kik iluor biro kok inyal afford daktari mantiere private practice. Pod wantiere gi dakteche nyaka e government facilities. To gin jok mar license, gin gi license gi. Kik idhi kuma onge license. Ni nikech pesa. Nikech ibo tiyo gi pesa mang'eny gemo thiedho makosa ma nyalo kelo. Daktari wacho kacha ni kikidhi kama wacho ni kung'oa meno ni shilingi 50. Kikidhi kama idhi wach ni ibro rudhni kata ibro chweri ni laki e dakika 3 to leke ni obedo maler. Gibro chwere kendo gibro golo ma oko no. Seche ma gichweri ma gigolo ma oko no en ang'o ma gitime? Ni neno kaka daktari notimo moro cha ogolo ma oko no ka to chako keto gel, mochako keto simiti, mochako duoko machielo modwa chala kod mane nitiere kanyo. Tiende ni oluwo kanko kang monego beni luwo mondo mileke ni obed maber. Daktari seche mwantiere okang ni mori nyalo nyiso yore mopogore mag rito lak kata doko ni koro wawe fluorosis wanyalo ng'iyo yo makende ma bende inyalo rit godo lak mondo wiki kwa bed kod buche ma bende kelo kod fluorosis. An da winjo marach ahinya ka watieko twagni moko wacho injili mar lak. An aluonge ga ni injili. Injili mar lak. Injili mar lak gin gik moko adek kata 4. Injili ka gin buge adi? Gin buge 4. Koro injili mokwongo en ni nyaka irudh laki gotieno kapok idhi nindo. Mano injili ma okanyal tiedhi moka tieko ng'isi ni nyaka irudh laki gokinyi to sana gi gotieno kapok idhi nindo. Injili mokwongo. Mar ariyo en ni ng'i gima ichamo. Be ichamo skari mang'eny? Kata chiemo mane michamo? Chiembi bende en moro mokale factory mang'eny ma koro en chiemo mayom ahinya. Mang'iso ni odhi moko mang'eny e lak. Mar adek en niya, bende iluoko kind laki gi floss kata toothpick samoro. Mar ang'wen, injili mogik en ni onego bed ni ineno daktari mar lak. Ka in nyathi matin every 3 months, nyathi jok mantiere gi tuoche mag lak every 6 months, to ka in ng'ama duong' ma afya ne ber, to onego bed ni idhi ir daktari mar lak every once a year. Ka toothpick kanyo ineno ka dwa buok matin nekech ne wasebedo kod chenro machielo mar penj laktar. Daktari nowacho ni kaber kinyalo bedo mabor kod toothpick to bed mabor kod toothpick. Mulna ka toothpick kanyo mana matin daktari. Nitiere midhierni kata chandruoge mokelo ne lak? Wach toothpick ni en gima lich ahinya nikech ok wanyal tamre. Nitiere joma Nyasaye oketo ka, joma Nyasaye oketo ka gi joma Nyasaye oketo ka. Kamane gimi nyalo yudo to tem iti kode to kik iti kode makoro ohinyo kid laki. Makoro leke ni golo remo. Golo remo. Ti kode to iti kode e yo maber. Nikech mane ma Nyasaye omiyi. But wan bende wawinjre niya.
Nyasaye be konyo mana joma konyo. Onge. Koro kupo ni onyalo konyi minyiew dental floss, to tem inyiewe dental floss. Mondo ine ber Nyasaye marudho kind laki gi gima oyangi gi dakteche mamoko. Koro emomiyo adwaro ni mondo wawe wach toothpick, to ka mane ma iwacho ni mane ka minyalo chope, to be ok wabitami. Tiende ni mane Nyasaye omiyi bende ber ka irito e yo maber kiluwori kod lakteche molony kaka Dr. Shem gini. Kiweya mane Nyasaye omiyi kata nomi leke mabeyo to gibro mana kethore. Tiende ni nyaka iwuothi kod dakteche mondo mi ngimani obed makare, nikech leke ni ok beyo. Daktari wacho kata ni ibro bedo kod rem mang'eny nikech buche, inyalo bedo kod sensitivity, inyalo bedo kod chia ma odok piny kod weche makamago mabro ketho kit kaka idak odiechieng' kodiechieng'. Magi te biro ni mana achiel kachiel kaka lecheno mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Moro daktari kanyo bro lero ni gino nyalo kawo dakika adi asech madhi kidieny machielo. Daktari? Erokamano, koro wadhi keto tayano kuom nus sa e lak jatuo, mondo e kindegi koro waseketo gel. Koro gel cha dhi timo chemical reaction. Tayani bende dhi miyo chemical reaction cha timre piyo, mondo mi wagol fluoride manosedonjo ila wuog oko mondo lak obed marachar. En gimitimo, wanyalo time dakika 10 kata 30 koluwore gi kaka laki en. Inyalo nuoye ding'eny nikech en ok ogol lak, ok ogol gimoro amora e kuom lak. Inyalo nuoye kata every dweche adek ka dweche adek. Koro en ober moloyo chwero lak kiketo ni law manyien. Erokamano nya daktari. Wach mogik kiweyowa godo kod kaka wanyalo yudi bende inyalo nyisowa pono ni ng'ato dwa tudore kodi, ng'ato dwa neni inyalo yudi kanye kod wach mogik miweyowa godo kwatieko chenro makawuono. Koro adwa mana nuoyo injili mar lak matin. Adwa nyisou ni nyaka wane daktari mar lak higa ka higa, kata dweche 6 kata dweche 3. Koluwore gi kaka daktachi bonyisi. Mar ariyo, watemo warudh lekewa. Mar adek wati gi mswak kata toothpick kata dental floss luoko kind lakewa. Mar ang'wen, wang'i gik ma wachamo. To e wach mar fluorosis ni en niya, seche ma wasebedo gi fluorosis, kik iwa wang' gi nam, kik iwa wang' gi fluoride, to kik iwa wang' bende gi mswak. Waher mswak moloyo mondo wageng' tuoche manyalo biro nikech fluorosis. Nikech giduto te nitiere kod thieth. Ka ng'ato dwa tudore kodi daktari? Wan Dr. Shem Dental wan gi office Mega City Kachok gi e gwenge mag Lang'ata Nairobi. Namba wata en 1 en 07 32 22 46 24 0 7 22 0732 22 46 24. Erokamano. Mana kaka iwinjo no nyakwara Mugia Jwang' ne wantiere ka Dr. Shem ne wan ng'iyo chandruok mar lak ma waluongo kacha ni fluorosis. Fluorosis owacho ni nitiere yore mopogore opogore mithiedhe godo, ma bende otang'onwa yore ariyo ma ithiedhe godo. Achiel watieko kendo neno kaka chal. Mar ariyo ni dhi nyime wabo miduoko kaka chal. Yiena mondo mi akawie thuolo ni makende adwok ne daktari wa erokamano makende kuom yawnwa dhot kendo wabiro ka kendi tang'onwa gini practically waneno kaka otimore. Kaachiel kod beti ma bende ne konyi, erokamano mathoth. To bende jogo picha magwa wantiere godo e iye ka inenogi adwok ne erokamano mathoth. Ne director na kaachiel kod producer na erokamano makende. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar, gimoro amora kare nitiere kod duoko kaka inyalo time. To mana ka iwuotho machiegni kod lakteche molony kaka Dr. Shem gini. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani ka wawacho ni ngima en mwandu.